regulation mar NACADA wacho ni gimoro kaka ndawa, gimoro ma kisungu luongo ni chavis, moro luongo ni shisha, gik mag nicotine manyalo miyo ng'ato mer kata nyalo miyo ng'ato dhi marach. Mago gik mobedo banned. Problem ma NACADA deal go en abuse of substance. Ngini kata mana kong'o ma jomoko madhoni, awacho kamano nikech an ok amethi. Seche moko kobedo abused, kikawe mang'eny ahinya ma gini to koro bedo problem. Ndawa kimadho mang'eny ahinya ojaketho ga agok ji mago gini jo health wacho kamano. Muguka ni ok obedo mentioned in NACADA policy, lakini NACADA policy wacho ni ka nitie substance moro michamo manyalo ketho character mari, manyalo loko character mari, kata koro loko mind pachi, koro pachi wilgo. Ka koro wadhi a definition mar policy mar NACADA, to yudo ka Muguka koro fall under substances machalo kamano, nikech kikawe mang'eny to nyalo loko pachi, nyalo loko behavior mari, koro inyalo ngene kaka kineno nyithindo maseche moko se kawo cocaine, se madho drugs, gine moko matek mamoko wa pinje maoko, moko wa South America. To jo NACADA policy margi, mande kaka policy margi owacho. Problem ma wan go ka en problem between counties and the national government. Ingene kidhi America nitie gi federal policies to gi state policies. Mane menyalo yudo kaka state mar Colorado nyalo dhi assembly margi to wacho ni wan koro kochakore higa mar 2024 wabro bedo nwa pedho nyasore ngo gima rachgo. To federal government ok nyal interfere. Kenya ka king'iyo NACADA policy en policy no lost 2021 no omiyo counties powers moko maginyalo manage go gine issues mag drugs kata substance mag abuse. Maga koro assembly magisumo ko wacho ni nitie gimoro ma inyo nyithindwa gi to ginyalo dhi mag pass a law ma control. En mana ni gima ne governors gi otimo ka gitimo gima longo, nikech mae osebedo kaka national gimo, mira en gima osebedo kaka national, en gima bedo sold. Kana ndalo moko nyalo yudo ni government no dhi nyaka Somali kadwaro market ne mira. Gima onego giber ni gitimo gin gi structures. Wan gi council of governors. Ne ginyalo dhi table gini council of governors to giwacho ne jo council of governors ni wan wadwa ban sel mar mira, nikech mira ni en Tharaka Nithi ipidhe Meru, to nitie joma be yudo pesa ko oae crop ni. Mano nego gitero wach ni council of governors okwongo yale kanyo mondi kapok giban. Mar ariyo gin gi miluongo ni summit magiromo gi president state house ka gi review go policies mosebedo ka timore in the whole country. Kane council of governors otamore ne gikawo gini to gitere summit to giwacho ni jatelo wadwa ban mira, nikech mira ni inyonwa nyithindo. Gin gima gin go ma giwacho en genuine, nikech gimbe nyaka gi protect nyithindgi, lakini nitie structures. Nikech inyalo kelo problem e piny, ji nyalo chako gore nikech gik moko mitimo atima ma ji oko gine oko consult. Aparo ni onego gitim moves gi mondi kapok giban gigi. To nikech problem mar drugs cost ok en gima ochakore nyoro.